omi paro machalnade kinde moikore ni yiero? Mokwongo adwa wacho ni weche ma josiasa moko osebedo ka wacho e lela gin weche manyalo kelo tulo kendo weche manyalo kelo hinyruok ne jopiny. Omiyo wasebedo ka wawacho kae pile ni ka in jatelo to nyaka ing'e gimiwacho kendo nyaka ipar gimiwacho matut. Gima notimore ne Kagusha to en gima ne o expect nikech weche manowacho gin weche manyalo kelo ichwang' mirima kendo nyalo kelo ne piny thagruok. Namor ahinya ni agencies manowuok oko, National Cohesion and Integration Commission, DCI, ORPP gi other agencies kata political parties liaison committee bende no wuoyo matek ahinya gi IBC. Ne giwacho ni ok gibi, they will not stand for hate speech. To wadwaro ni ka giwacho kamano to investigations otim kaito those people should be seen to face the law ma gibed prosecuted nikech onge kaka jine wacho ni ang'o momiyo chair mar IBC wacho ni kakoko bro bedo to elections ok bitim kaito jomoko to wacho ni giparo ni odwa mana tiyo gi koko gi mondo kik elections tim nikech sirikal neno ni oselogi. Okapar ni en kamano, onge kaka inyalo bedo gi elections kama ji mang'eny dhi bede to ji ok winjre, ji hinyore. Waseneno kaka ngima osebedo ka lal e yo moro ma careless ndalo mosekalo. Omiyo an awacho ni jogo ma ok dwa pimo weche e yo maler to nyaka the law take its course kendo nyaka sirikal obed makiny kodgi ahinya. Adwa wacho kaka engineer osewacho ni gini ok timre mana e opposition kende. Wadwa wuoyo generally ni e telo nyaka koro wabed jotelo ma oluoro jopiny through kaka waporo wach gi jopiny. Omiyo an awacho ni agencies go onego ti matek kendo gina day late nikech gigi no wasewacho ni nonego gichak chon nikech wadwaro ni siasa obed maler. Wasewacho kaka mine kendo ni siasa kobedo mochido to mine ok bi participate. To mano bro mean ni what disenfranchise mine in another way. Omiyo an ayie gi gima these agencies timo kendo alamo ni jopiny bende ogine omigi lweto. Kamano ahinya kisiro lwedo gigi duto kama gintie